machiegni janeno mar LTN chenro marwa mar Kuku mar wach kodiochieng' ma kawuono watwak gi midusa Mark Nyamita an jakelnu chenro ni Cavin Otieno Oloo Jeff Oloo Mbaka machiegni midusa ero kamano akwayo ni inyis joneno ni in ng'ano Mark Nyamita en ng'ano ero kamano Cavin Otieno an iluonga ni Engineer Mark Nyamita Migori County amoro ni Uriri Sub County kanye ma dala wanitiere lakini sani to an Nairobi ka atimo weche mag ohala mopogore opogore. Waneno ka duond burano kata riwruok mar kod dhi mbele kod ng'anyo ka gidwaro mondo IEBC ogol mondo tim lokruok ne IEBC kata tend IEBC. In kaka jasiasa mosebete siasa kuom ndalo mang'eny in gi paro mane e wachno? Wach ng'anyo mar jokot ma dwaro ni mondo ogol telo mar IEBC en gima waungo lwedo kabisa. Ing'eni samoro ji pok ong'eyo adiera mar wach ni time nang'o nikech ka gineno ka ji dhi ng'anyo to jok moko paro ni jokod kata jotend kod dono donje iye kacha ma jokaje asan gi long ka giywaye oko. Macha is not the point. Gima gidwa ni mondo gitim, wadwaro ni wabed gi referee mang'iyo kone gi kocha. Ka ji dhi tugo opira, referee nyaka bed ng'ama neutral. Nyaka bed ng'ano ma nyalo chung' e adieri mar ng'ama oyombo inyalo mi koni oko bed ng'ama nindo konchiel kende. Omiyo en wach mwaungo lwedo. Gima jo kod timo en gima chik pend chik mar Kenya oyienegi mondo ging'any mondo message odonjne joka ni kata wan kaka referee jotugo makoni gi ok oyie kodwa. Ma ande ni anasan to dikuro sane asebano mondo nyinge mathin ber mare nyinge mathin mapod odong' godo do wuok godo mondo dhi godo. Omiyo en gima waungo lwedo kabisa. To waneno ka sani police to koro udonje wachni. In fact deni police chung kaka naneno nyoro ka gichung' e barabara ka gidino ne ji oningo gichung' e dukni kuonde ma giparo ni nitiere maundu manyalo timore. To joka ne wuok to joka tero petition mayom kabisa nyaka IEBC to chako gomo to duoko. Waneno ka riwruok mar Jubilee nyiso kod ni mondo giter wachni e od bura maduong' moloyo dhi ndara. Ing'eyo ni jok ma wacho kamano wachni nosetere IEBC, nosetere bunge. Ka nosetere bunge ing'eni wajumbe magwa ka kod tin ne jok to kocha majority mantiere gi sei. Koro ing'eni nikech gimiluongo ka giwacho pile ka pile ni tyranny of numbers. Gidwa ni mondo tere kacha nikech ging'eni kwan mar ng'enygi ni malo moloyo wa kaka jokod. Koro gidwa notere kacha kata wacho ni gino noseyale bunge ma bunge no dagi ni jogo mondo bed kanyo. Omiyo bunge ok en gima watere gino nyosetere bunge, noticho na moro nosetere nyaka bunge moyale ma jogo noweye kanyo. Ma en makosa kabisa kendo ma endi en makosa mar sirikal maduong'. Ma ok kata mar IEBC, mas makosa mar sirikal maduong' motelne gi Uhuru Kenyatta gi jalupne William Ruto. Police tije en ni kosenyisu ni wabire ng'anyo, tijgi en mondo giket arita kwe. To koro ka arita kwe osetamo giketo gin koro gitiyo gi risasi mondo ginego jok. Kech jok madhegi onge ng'ama oting'o silaha, jok madhegi onge ng'ama oting'o arungu, jok madhegi onge ng'ama oting'o kata kidi. Omiyo en wach ma wakondem, en wach ma wakwedo kabisa. Wach mar police tiyo gi force mang'eny. Kendo deber ka commissioner mar police gi sirikand Uhuru Kenyatta onono ma polise manotiyo gi bunde gin kech inyalo yud ni police mane mano ogo risasi mondo makgi ma chik oluw kaka onego luwre. Ker Uhuru Kenyatta kanyo chanie gwenge mag North Eastern nowacho ni kod kata ng'anyo kuom higa achiel ka ok oter gino e od bura moluw chik ok obitimo lokruok kata wacho ni oonge kod nyalo mar riembo Isaka Sandu kod Lange. Iparo ni ng'anyo mar kod ni bro nyago lemo moro amora ka kod Jubilee osewacho ni gin nyaka luw chike ka gibro winjo gima kod dwaro to magi timre ka ogai mar kod Raila Odinga osendiko ne Ker Uhuru Kenyatta barua mondo giradi. Gima makosa ma Uhuru Kenyatta ok ong'eyo. Ing'eni ng'ama okwaye ni mondo riemb IEBC onge. Jokod pok owacho ni president dhi riemb ng'ani. En no ningo bi mana kaka jatelo mochung' ne jo Jubilee owach nang'o ni te wach IEBC ni
en position margi kaka jo Jubilee nango gineno ni jogi oningo tim bede telo kacha koso gimbe gineno ni jogi oningo wuogi nikech ka jok midhi chung negi e yiero nus margi nikech Raila noyudo more than nus mar kura ka jo nus mar jok midhi chung negi e yiero osetamore ing'eni onge gima kizungu luongo ni legitimacy koro Uhuru nyochoko embe pok ochiko ite to my problem nikech telo ma wan godo e Jubilee ok en telo machiko ite jo kod nyochoko nyise ni mondo oriemb joka oriemb gi e ofis jo kod wacho mana ni gimbende gigol duol margi pachgi en mane koro kiwacho goya agoko to tini wang'iyo godo ji nosechako goya agoko kata Waiguru kana wacho ni nokwelo Uhuru Kenyatta chielno be mano biro nyaka news mowacho ni mama no onge kuma dhiye ni onge gimo kwalo gikone noneno kodhi omiyo Kenya masani goya agoko to onge ni onge kuma biro dhiye an gima nyalo koni kawuono ni kapok yiero manyien otimore kopo ni obiro timore en ni biro timore mana ka IEBC ni oseloko kod wacho ni kalokruok oko tim e IEBC ka yiero mabiro ma 2017 pok ochopo to ok ginyalo ng'anyo ne yiero mabiro no ineno kamano onyisango e siasa ma Kenya onyiso niya mondo mi walok nikech wasea mabor waneno ka sirikal masani ndi duokowa e higni machien kuma no wasehaya mano wayudo katiba manyien makoro ketowa kuma wantiere koro kagi wacho ni gidwa ng'anyo ma en away magidwa ni mondo ginyisgo jogi ni ok gimor gi wacha IEBC to kagi ng'anyo in ka nus mar country odhi mong'anyo moko dhi e yiero ma ji dhiye to kare yiero mane mabiro timore kod kong'anyo to onge yiero mabiro timore maso ni yiero koko timre sirikal mar Jubilee bro medo dhi mbele gi tich okine kamano biro beto lal kuom kod onge ng'ama wacho ni gibiro medo dhi ni ng'ama yierogi obo bedo no onge sirikal to mane gimo watemo avoid mondo gol mana job okay kalure kod ng'anyo gi koro kaka waneno ka kod ochung kar tiende Jubilee ochung kar tiende en ote mane minyalo nyiso kod to gi Jubilee anatemo mana nyiso jo Jubilee ni ng'ato ka ng'ato kata miyiere kom madonjo ofis kata kaka gin ofis sani ber mar bedo ofis en ni bede kantiere jo mirito boriwore e parachiel ni kama intiere nikech noyieri gi teko mar jopiny te koro an gima nyalo nyiso jo Jubilee ni mondo gidog chien giwere gi wach mar goya agoko mondo giyie mondo wayud yo minyalo loko godo wach IEBC mondo wabed gi referee manyalo tayo pinyni e yo maber jokod anatemo mana nyisogi supporters magwa kaka jokod watemo mana nyisogi ni ng'anyo to pod wadhi godo nyime kendo wada nyiso jogewa kata mane ofise kata matiyo ng'ata ni kochopo wuok tich nyaka wawuog oko wate mondo wadhi ure ng'anyo ni chakruok mar ng'anyo maneno kodhigo ni ma endi kobro loko piny ni endi to kopo ni waweya ni joge tima maundo to onge ng'ama wuok makwerogi to jogi biro timo gik moko malich kabisa sani endi neno kaka wach mag mibadhi otimo newa piny ma wantiere sani endi ka ok wawuok mwachako kwero gigi endi tibiro po apaka ng'ato biro muoch ni an akwalo kami biro tera be onge omiyo an akwayo mana joma jokod ni ng'anyo wadhi godo kata obedo ni wamed mana dhi godo gi kwe to wakwayo Jubilee be ni onyis polis ni tijgi en keto arita kwe onge tiende nego dhano ma innocent ka ng'at mano negi Kisumu cha ng'acha no negi kane dhi adhiya shughuli ni peaceful onge kata pala kata kidie monge tigo eri sasi wi ini woro ni to koro macha to netimo jok mano negi Siaya jok mano go risasi kata Migori iworo ni to man ang'o timore yiero mokalo ma higa mar 2013 migosi ma kata Engineer Mark Nyamita nochung kata nolaro kom mar governor ma Migori County yiero kendo biro higa mabiro Mark Nyamita nigi paro mane yiero mabiro e higa 2013 ne en adier ni na achung malaro kom mar governor ma Migori County to ne odhi kamano mane ok wayudo thuolo no weche manotimore to ng'eny lakini ne ok wayudo thuolo no e yiero mabiro waikore kendo anyalo nyisi kawuono ni wadhi laro kom kendo wadhi kawo kom mar governor mar Migori County nikech kata sani gik matimore ok wayie ni timore yo maber agma biyo neno ni inema iber mondo itel ne Migori molo jogo milero godo mokwongo en ni nikech jogo malero go mosewuok gi sani history margi wuoyo kuomgi moloyo kaka to ng'ana wuo kamano tanada man mondo wuo kuom nikech bok bi yera proper utilization tiyo maber
gi mwandu mag piny mobiro. Ta an king'iyo njaka na chak tich atiyo bengi, atiyo ir jo simugi, asetiyo piny maka, asetiyo pinje maoko. Experience man tiere godo in terms of kaka inyalo los chenro mar tiyo gi mwandu mag piny mondo kel konyruok ne jowa. An aparo ni an better placed king'iyo gi experience no. Mane manyalo wuoye. Mar ariyo, aparo ni telo masani be dwaro ng'ama bodonge kor gweng' mong'eyo tabu mar kor gweng', mabe ong'eyo tabu ma vijende timo. To king'iyo jok kata ma wantiere go kata jok mantiere office, an ema neno ka antiere gi thuolo no malach. Ang'o matimre Migori County sane ma inyalo wacho ni richo ma kibiro tibiro loko? Di penja ni ang'o matimore maber nikech gik matimore te richo. Anyalo chako ni jo investors manobiro Migori kichako kata gi wach pur. King'iyo wach pur, wan gi pur mar tiang', kibire constituencies machalo Rongo, Awendo gi Uriri. Kidhi malo kocha kidhi nyaka yo Kuria, wantiere gi pur mar ndawa, wantiere gi jorech. Kachako ni gi pur mar tiang', sane tiang' timo marach nyowuon. Jo ana wuono puonja gi pesa mar tiang' kadhi sikul. Tiyudo ka sani endi tiang' olewe puodho. Onge gima timo, jotelo ma wantiere godo onge gima sane sirikal dwa uso kambi. Wan manyocha wuok ka endi kata jotelo pok obiro kan manyocha dhi nyaka privatization commission. Mo wacho ni gini nyaka chungi mondo kik usi. Tiang' dhi marach. Pesa michulo japur patan tin nyowuoyo. Sirikal ma wantiere godo sani motelne gi governor masani mani office. Ema nobiro ko wacho ni jopur uso tiang' kamora mora. No uso tiang' nyaka ne kambi moko ma onge county ma Migori. Manyiso ni kata pesa mar ses dhi e counties mamoko to wanto wadong' kwa onge ang'o, waonge mwandu kon. Joka bodhi odio jopur makoro sani endi onge gima timore. Sirikal maduong' mamalo boyiene sukari ma oko mabeche yot, koro nego kaka jopur kocha. County government nonego dhi nikech king'iyo pinje mosedongore, sukari en ga by product. Nitiere gik migolo kaka taka mag tianka, inyalo los godo mach, inyalo los go gik moko mag board miloso go kata kaka inyalo tim go gik mang'eny. Make manonego bed ni county government okawo mondo wachak timo production mag lawo, obro keto thuolo mag vijende mondo yud tich. Ma kidhi kata wach mar ndawa, ma to kore marach kabisa. Governor mamaro ema nosewuok mo wacho nang'o ni kambi mane nitiere kanyo ene mano riembo. Mo nyiso ji nang'o ni odhi luongo kambi machielo mondo obi okony jopur mar ndawa. Karo riembo jogi to dhi mokaw kambi machielo mar BAT, en ge kitando nindogo. Nikech jogi odhi omiye nyaka ot. Kidhi Migori official government house, official governor's house, en od jo BAT. Kambi mane mar ndawa machielo sano sedhi. Sani ka nyisomo kata gazet nyocha, jopur 10,000 onge kama gitere ndawa nikech ng'ama ne ng'iewo kuomgi kata de beche rach. Governor wuon noseriembo. Ng'ama be koro dhi makoro sebedo compromise momiye nyaka ot moninde, mowiro ne moloso ne gimoro wake kata chiemo michame iye be joge mamiye. Ng'ani be koro ok ng'iewo ndawa kanyo. Kidhi nyaka kata tok dala gi gwenge, e gweng' moro miluongo na Yego, nitiere kama ne ng'iewe ndawa. Sama ne ng'iewo ndawa kanyo e buying shed kanyo, jo gweng' mane biro uso ne jogi chiemo, jo gweng' kanyero ne yudo pesa, transport mane igolo go e puodho ne koro tin ne jogi ne nyalo kano pesa, macha nolor nikech noriembo jogi mondo dhi koch. Sani kidhi e wach kata mar lo, sirikande ni mayo kata kanisa lo. Jo Catholic ywak kidhi Migori iyudo ka ywak ni county government omayo gi nyaka lo mar kanisa. Enena problem monova. Kiruoge wach mar mibadhi, to koro onge giminyalo wacho. Sani onge gimora mora minyalo winjo motimore mok iwinjo ni pesa neno omed gine kama. Omiyo mibadhi nitiere malo. Jok mondiki e tich, ng'ato ji ndiko mana wedegi, ji ondiko mana wedegi. Ere kaka wanyalo bedo ni chakre sirikande ni chakre dhano osendiki mokalo dhano 700 matiyo were gi jopuonj. Jok mosendiki mokalo kanyo to nitiere casual workers manoyud ka nitie council. Magi to pod ni mane contract in casual for the last 8 years. Ingeni jatelo maduong' mong'e planning kidonjo, to casual gi mane kuonge timo iyudo ntere ma moriekore manyalo ginene. Magi mane kuonge confirm tich. Koro ni kelo jok moko ndiko ka jotend gi to joka be pod retain kaka casual. Omiyo wan gi problem. Kipenjo jogi ni to wa kanye dongruok to wadhi kanye, plan no onge.
Omiyo Migori to weche kidhi wach mar osiptal kinana na konu kata un jololo yude uthuolo matin urieru e district hospital yedhe wa ikwalo idhi us mana Tanganyika kidhi osiptal yudo kaka ni tanda chiel ji ninde dhana dek osiptal okuongo olel maonge to nikech jotelo man kanyo ngeni gin ok thiedh gi kanyo kata nyithindgi ok thiedh kanyo gin ka gituo ikelo gi Nairobi kata inyalo ter gi Loka mondo odhi othiedhgi en wach marach kabisa school koro rache ni choth mae county mochako ng'iewo chak ne nyithi sikul kapok otiek gere class ma nyithindo gi dhi some kata jopuonj madhi puonjo nyithindo gi be pok ondiki koro iwuoro to chak mane gisechako ng'iewo jok mage mane dhi madhe wan gi problem. Yiero mokalo ni chungo tiko mar ODM to ageno ni kendo yiero mabiro idhi chungo tiko mar ODM to wasebet gi tabu ka nomination ochopo mar ODM en ote mane minyalo bet go ne board mar yiero mar ODM kochopo seche mag nomination. Ni waneno ka party leader no se disband board mar yiero mamanero en gima waungo lwedo kabisa kendo wageno ni jogo mibro yier manyalo chunge board mar yiero gidhi bedo jogo ma onge mibadhe omiyo makosa to osebedo ka timore kocha lakini nikech ma odwa en jukumu marwa ni wan manyaka watim matek mondo wayudane kaka wanyalo loso wach mar yiero e party nikech ka ok watimo kamano to onge ng'ama biro time koro ang'eyo ni ageno kendo an gi confidence an awuon asewuoyo gi party leader e wachno kana dhi lime office mo nyisa ni board no gidhi yiero jogo ma joratiro manyalo biro tayo yiero maber. Nitie debate mosebet ka dhi mbele e wach ng'ano mabro beto gai mar kod kochopo yiero mabiro ka iwacho ni nitie winjruok mane migosi Raila otimo kod migosi Kalonzo in gi paro mane kacho kalure gi wach ilano migosi Raila onego chung koso onego mi achiel kuom nyangile mag kod Wetangula kata ya migosi Kalonzo. An position na wach ni awacho ni kik wabeduru jok ma otemo umo wach jokuoge ma wan gi sirikal mar Jubilee ng'ama nyalo dhi kodgi head on en mana Raila Amolo Odinga kaluwore gi kaka siasa masani ochugore koro kik wawuondre ni kia ni kia Wetangula pod inyalo dhi mi kata Kalonzo kata gin gi ng'eyo ni baba ma pod inyalo timo ang'o omiyo an akwayo gi mana niya gireu baba lwedo kik wawe badhore mondo wami thuolo ing'eni wacho ni kata gima ruoth omiyi kideko gi kik iwene jachien kik wawe jachien donje kind ji adek gi iwinjo giwacha gini endi ng'ama thuon manyalo chimo jogi gang'enge ma make sure ni wayudo gini endi gi jokuoge ma wantiere gi sirikal masani e mar Raila Odinga koro ana wacho ni an position mara en ni jokod oweketwa story mang'eny gidhi gi yier mondo Raila obed ne wa gine ne odhi ochung kech baba be wach no dong gi risasi achiel ni wadwa chwade wi Jubilee gi ring kuma gidhi babo ka otich kosetiyo Kalonzo bro kawe Wetangula bro kawe ambe chieng moro Nyasaye nyagwedha kata to ka gisetimo ni gi 30 no gima kinye kia wach mogik kwa tieko wach na mogik ka tieko akwayo jo Kenya duto ok mana oganda luo akwayo jo Kenya duto ahinya vijende wadwa ni mondo bed gi future maber e Kenya ni en ni watemuru mondo watim reform e institutions mopogore omiyo ka ji oluong kata ng'anyo ni mondo wawuoguru ta kwayo kendo ni vijende watemuru matek kech na kano wadongo ni kono wani wane jotelo makiny akwayo vijende wadoro kombe mopogore obed MCA obed MP obed Senate wuoguru oko mondo warewre uru mondo wadhi wakel lokruok mar adier mogik akwayo jothurwa ni wabeduru gi kwe kik wabeduru jomaundu kik wabeduru jogo matimbe gi richo mondo wabeduru e wach moriere mondo ka yiero bro chopo e 2017 watem matek water Raila Odinga gi risasi achiel modong mondo wan bende wadwa kel lokruok kech lokruok en mana county government ni tidwaro ng'ama bende nokelo wach devolution te Kenya ka onge ng'ama ong'e wachno moloyo Raila Amolo Odinga. Ne janeno mar LTN ma en chenro mar kuk mar wach kane watwa kod Engineer Mark Nyamita ma en jasiasa no mawuok e gwenge mag Migori kendo ja ohala marauma e bore Nairobi kae ne an jakel chenro ni Cavin Otieno e Oloo Mbaka.